Senge kaachiel kod Siaya kaachiel kod gwengego mago Masori mayudore kaunti ma Migori kocha. E kaunti mano ma Siaya, jatend piny Kenya ne orwaki e kaunti no kod gavana mano ma kaunti ma Siaya Molor James Orengo, kama bende ne otiyo kod thuolo maket koda mano mar yango ne jogo mano yuoro romo maket koda mano ni chenroge ma ochwalo mago mag dongruoge biro chung' e kindego ma obiro bedo ka olaro kom mano mar jatend piny e pacho kae e yiero ma itimo higa mano manyien. Tunajenga manyumba mara 10 ya hii mnaona hapa. 10 times. Na sikizeni watu wa Mabera, kwa nini tunajenga haya manyumba? Tunajenga haya manyumba kwa sababu ardhi ambayo tunatumia tuko nayo haiongezeki. Wananchi wanaongezeka. Na tukiendelea kukatakata mashamba kule mashambani, tutakosa mahali ya kuzalisha chakula, tutakosa mahali ya kuchunga ng'ombe zetu na mifugo zetu, na tutaingia kwa hali ya njaa. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo sasa mashamba huko nyumbani itakuwa ni ya kuzalisha chakula, itakuwa ni ya mifugo yetu, wananchi wahamie kwenye miji, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Ama namna gani bwana? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Si mumesikia tunaenda mbele? Hata Singapore tutafika. Airport yenu hapa Homa Bay. Sasa tunapanua hiyo airport. Tumeongeza runway. Tunajenga apron. Sasa tumeweka pesa ya terminal building. Ndio hii airport yenu ikae chonjo kama airport zingine za taifa letu la Kenya. Tuendelee ama tuendelee? Muliniambia wakati nilikuja hapa Homa Bay, wakati tulikuwa hapa mambo ya sherehe ya madaraka, mkaniambia Homa Bay bado iko giza sehemu nyingi. Stima haijafika kwa manyumba ya wananchi wengi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Nimemwambia waziri wangu Opiyo Wandayi. Nimeambia nani? Opiyo Wandayi. Tumewapatia 2 ndio huyo Opiyo Wandayi. Nimeambia huyo Opiyo Wandayi. Tumewapatia 2.4 billion watu wa Homa Bay. Tuunganishe manyumba ya wananchi 26,000. Wewe bwana Opiyo Wandayi, ujue hawa watu wa Homa Bay wamebaguliwa siku mingi. Wewe Opiyo Wandayi, tigiwi ama namna gani bwana? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuendelee ama tuendelee? Tumekuwa na siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi, si ndio? Na ndio imesababisha sehemu kama hii ya Migori ikawachwa nyuma, ikasahaulika na ikabaguliwa. Mimi nawaambia ndugu zangu watu wa Migori, tumekubaliana ya kwamba kwa serikali ya broad based hiyo ya kuunganisha Wakenya wote, tutamaliza chuki, tutamaliza ukabila, tutaondoa ubaguzi. Sehemu zote za Kenya zitashughulikiwa na maendeleo sawa sawa na kila sehemu ya Kenya. Na ndio mimi nawaeleza watu wa Migori, kwa mapenzi ya Mungu, mimi nikiwa kiongozi wa taifa hii, kwa mapenzi ya Mungu, hii Migori, hii Nyanza haitabaguliwa tena. Juu, chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, hii Nyanza na Migori haitabaguliwa tena. Tunatembea pamoja kama ndugu moja wa taifa moja. Asanteni sana. Mimi nasema watu wa Migori hoye! Migori hoye! Migori hoye! Kapo dwarango mana weche motendre kod dongruoge mago mabende ne ochwale gwengego mago makaluo, wayudo kanyo ni jatend piny William Ruto ne osingo ber mago mathoth ne oganda mago mabende wuok e gwenge mag Nyanza. Singo maket koda mane otimo e sechego mabende ne otimo limbe sori e Nyatike kaunti mano ma Migori kocha, kama bende ne osingo mano mar gero chiro mabende nengo ne romo milion 200 duto te. Bende ne owacho kata ne okwayo ogandago mar mondo mi osir
piny owacho mano mar broad-based kendo bio chung kode kindego ma ibiro tim yiero higa mano mabiro. Mimi naona hii town ya Sori inaendelea kukua, si namna hiyo? Na nimeambiwa na huyu Tomo Dege ya kwamba hapa hakuna soko, si ndio? Si ndio? Sikizeni, sasa tumekubaliana na hawa viongozi wenu ya kwamba mimi nitatoa pesa shilingi milioni 200 kujenga soko ya Sori. Sori. Munanielewa? Munanielewa? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? I want to tell the so-called good for nothing opposition. Unajua tuko na upinzani Kenya sasa anaitwa good for nothing. The good for nothing opposition, we want to tell you, you have no track record, you have no plan for Kenya, you have no agenda, you have no vision, you have no program for any country, you have no plan, you have no vision. Moko kuom jotelo mago bende owuok e kind oganda Luo owuok oko kendo gisiro kendo gichiwo puoch gi pak ne okang' ma jatend piny Kenya osekawo mano mar sirogi kendo chwalo ne gi dongruoge mopogore opogore magiwacho ni ok gisebedo ka gineno e piny owacho mago bende osekalo. Bende jotend Luogo owacho ni gibiro bedo ka gisiro jatend piny Kenya e okang' moro amora ma odwaro mar mondo mi ochopie. Mimi nasema kama ODM tunataka nini? Tunataka nini? Tunataka nini? Tunataka nini? Sisi kama ODM hatuwezi kutoka kwa serikali ya broad based. Tutakaa hapo na tutahakikisha ya kwamba ODM na UDA wametengeneza serikali ya 2027. Wangapi wanasema tufanye namna hiyo? Atikashagwa naomba bubuzela kidogo. Gavana ameshaongea. Nasema hivi, watu ya Atikashagwa nasema kura ya watu ya Nyanza haiwezi kufanya mtu akuwe rais hapa Kenya. Hiyo ni kweli hapa ni uongo? Ataona mwaka gani ya kwamba kura ya Nyanza itafanya president mtu itakuwa mwaka gani? Itakuwa lini? 2027 zinamna hiyo. Na rais atakuwa William Samoei. Rais atakuwa William Samoei. Rais atakuwa William Samoei. Ya mwisho watu wa Migori mnasemaje? Uwache nango. Uwache nango. Uwache nango. Uwache nango. Uwache nango. Ruka bana. Mheshimiwa Rais, mimi miezi miwili iliyopita nilikuja hapa Nyagorjope. Hapa Nyagorjope nilikuja 2 months ago kwa ajili ya mambo ya stima. Mimi najua hao wangwana wengi wao bado wako gizani. Kweli au sio kweli? Kweli au sio kweli? Na mimi naendelea kufanya kazi kwa karibu sana na rafiki yangu mbunge Mheshimiwa Tomo Dege na gavana wenu Chila yako ili tulete stima ifikie kila boma. Hiyo ndio uamuzi ya Mheshimiwa Rais William Ruto na sisi tunasonga na mbele. Mheshimiwa Rais, sisi tunaendelea kukushukuru sana. Tunaendelea kukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa yale mazuri unaendelea kutendea sisi kama watu wa eneo hili. Mheshimiwa Rais, kama haingekuwa wewe, hii maneno ya maendeleo tunaona wakati huu ingebaki tu ndoto kwetu kama watu wa eneo hili. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, asante sana. Hao wananchi mnasema namna gani Ruto aje? Mheshimiwa Ruto aje? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Kwanza Mheshimiwa Rais, mimi nataka niseme asante sana kwa kufika hapa Sori. Na mimi nataka nikumbushe tena wananchi wa hapa, wananchi wa Nyanza, wananchi wa Migori wameshaamua watakupea tamu ya pili. Hapa namna gani? Sisi hatuwezi fuata watu wa ukabila,
Hatuwezi kufuata wale wanatuchocheza. Sisi hatutaki watu wa porojo. Mtu akiamuka fikira zake zote anafikiria tu Mount Kenya, Mlima, asubuhi Mlima, mchana Mlima, usiku Mlima. Akili yake imekwama kwa Mlima. Sisi kama watu wa hapa tunataka kiongozi ambaye anajali maslahi ya Wakenya wote. Kiongozi mwingine amekwama sehemu yake. Hata wakati alikuwa makamu wa rais alikwamia sehemu zake. Sisi tumeamua, Mheshimiwa Rais, tutakufuata mpaka 2032. Utakuwa rais wa Kenya mpaka 2032. Na ikifika 2032 hata sisi tumekomaa na tutaenda Kenya yote na tutafute kura hata sisi tuongoze nchi. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi ukishasema ni amri. Nitakusaidia kutafuta pesa, ile umesema yote lazima tutekeleze. Jothurwa! Jothurwa! Yena mundo miachuali achiel kachiel nyaka kaunti mano ma Trans Nzoia kocha kama bende oyudo kanyo ni jalub jatend piny Kenya Kithure Kindiki ne otimo limbe e gwengego kata kaunti no mano ma Trans Nzoia kama bende ne ochopo kanyo mar mondo mi ochuo wang'e e moko kuom chenro mago mag dongruoge mago ma bende piny owacho mamalo osebedo ka chwalo e gwengego. Notiyo kod thuolo maket koda mano mar chiwo singo mago mopogore ne oganda mawuok e gwengego kama bende ne oyango ne piny owacho margino biro bedo ka chuogo tije ne rowere mar mondo mi kik ti kodgi e yono ma ok owinjore. Tunajengea mama mboga masoko ya kisasa ndio wawache kufanya biashara yao wakipigwa na jua, wakipigwa na vumbi, wakikuwa kwa matope. Tunajenga modern markets katika hii Trans Nzoia. Tuko na markets zile tunajenga hapa Kitale, kule Kiminini tuko na Kiminini modern market 181 million shillings. Ingine pale kunaitwa Bikeke tunajenga soko. Ingine pale wapi? Kolongei kwanza. Pale Kachibora, Cherangani, hapa Kesogon tutaweka soko. Hata hii maili 7 lazima tuweke soko kwa sababu tuko na pesa ya kutosha ya kujenga masoko ya mama mboga kila sehemu ya Kenya. We are going to create jobs for the young people of Kenya. They will not be available to be goons, to be hecklers, to be bloggers, or to be voting machine to elect you when the time for election comes. WMO Regional Office, Lopsile Sifosana, heads of government institutions, parastatals, farmers, NGOs, and other agencies. Wadhi nyime kama bende wedo kanyo ni jatend migao mano mar alwora Laktar Debra Baraza sani to koro golo siem ne jogo mago mabende ogedo machiegni kod aoche mano mabende miyo aoche ok nyal yudo kata ok nyal muomo yono makare kendo gino ma chuo kelo midhiero ne oganda mago mathoth e pacho kae. Osingo ni ng'ata mano mabende ibiro yudi ka ogedo machiegni kod aora to ibiro kaune ondamo mano magera mar chik. Bende ne owacho ni ochano mano mar neno ni aoche duto te obio yue malere pacho kae mar neno ni ginyalo muomo kendo ginyalo chwalo kanyono mawinjore. Lakini hata hivyo natumai kwamba mtanisikiliza kwa wale walio hapa karibu. Kwa sasa hivi the work of NEMA is for environmental impact assessment to ensure that no legal structures are on the riparian land. And PS, take note of that to ensure that we are not having any concerns in that. I will be conducting routine assessments of the riparian lands to ensure that action is being taken. While WRA regulates the use of water resource permits for activities around the water, but what about the county government to restrain, to relocate and resettle communities?
so also take action as county governments to ensure we are not having people along the riparian, that people are having safe homes, we are having safe rivers, and we are moving settlements from the flood-prone areas. Agamo moya kikidhi mabor bang' kinde machuok aduogo kae kod weche mamoko mathoth. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Color TV. Machiegni kendo wadhi nyime. Waduoga achiel kachiel kendo warango mago matimore kaunti ma Kisumu kae. Wayudo kanyo ni jopiny gwengego mago mag Ahero e Nyando e kaunti ma Kisumu sani to koro dhi nyime kod kwano lal mano mopogore opogore bang' koth mapek ne chwe kendo oula momogi ma okelo negi midhiero mano mar pioula. Wang' jowi mano mar Kala ne otimo limbe mano ma oyiedhi kendo e gwenge mago makono kendo ikonwa report maket kodama. Ndalo dek bang' ka koth maratipo osebedo ka chwe pacho kaendi anyate boma nieri ma Kisumo, anyate ka tung'und burano ma Nyando e Kisumu County. Jopiny bura koro dhi nyime kod kwano lal mopogore opogore bang' ka ora Nyando bende ng'ok oko. Ma bedo ni en lipot ma bende noyangi bang' Color TV limo gwenge kima Nyando e Ahero kendo go wang'e chal mar wach. Koro tuoche magore kumo kaka malaria, tuoche mag diep giri nitiere, nyalo gore kuomwa. Koro wakwayo mana ni ka sirikal nyalo paro jo ketha koni ka iluongo no ketha. Jodak e gweng' moro ni oketha Nyando sub county Kisumu County ngimagi koro pod ok odok e wang'e ka giywago malich mokalo midhiero mabende gisebedo ka gikaloe e lwet koth maket kod maendi. Joash Okeyo en achiel kuom jodak e gweng' gieki ma bende kodhni osebedo ka turo higa ka higa. Pio osebedo ka pong' ka higa ka higa. To sirikal wacho ni dwaro konywa to pok waneno kony mar sirikal nyaka nene. Iwacho ka ni daik bono nego go kaendi to daik no wadisaidi daik pok waneno daik. Sani pio osepong' ka karibu didek. Sani dhera machielo notho pi nonego. Gik mang'eny gik nindo bende pi odhigo. Oduma manyakaye bende pi odhigo. Kwa adoga nwang' kama. Mwandu mopogore opogore kodhni osebedo ka ketho maliche mokalo kama Maroso Odhiambo okodong' chien puothe ma bende yande otie matek kendo nogeno yudo cham pini eri noywero morumo pep. An Chitura modak Ahero. Koro puothe ga yamo pi otero te, pi ochung'e makata macham na komo ok nyal yudore sani, pi otero cham. To puthano na puro gi siling' 3,500. Ka bende Mama Rose koro yango ne Color TV ni kata obedo ni giseketo genogi kuom piny owacho mar kaunti kod sirkal mamalo mondo mi obi kod duoko no ero mosiko, onge ber ma bende giseneno e piny owacho. Onge lokruok moseneno kata bed mana no wago koko kamano, pi ywero wa kamano, cham bende wapuro to pi dhigo do kamano. Onge lokruok moseneno kuom sirkal.
E dala jaduong' Jotham Ochieng' ne warodhno kode kanyakla kod omin mare ka ging'iyo mwandugo eko mabende nodong' bang' ka pi maket kod maendi ne monjogi kendo riembogi e pacho. To ma has been a problem wa experience water gigi wabedo sa maji pi. Ido ka families nyithindo mathindo bedo affected, livestock, joma nigi poultry, furniture and everything in the house. Kata kineno tuneno kaka the condition mar compound en a bit pathetic. Koro wasebedo kwa waoro kwayowa through the area MPs mosekadho, even the current MP Jared Okello wasebedo kwa kwayo mondo timno diking. Nikech whenever mwachopo kama one rainy season to pi pong, sama pi opong tiyudo ka samoko donjo kogwen, samoko donjo tieno, koro iyudo ka lives are also lost at times samoko. Jopiny e gwenge eki mahero nyando dhi nyime kod ywago midhiero mar pi maket kod maendi ka bende sani koro luoro nitie ni tuoche mopogore opogore nyalo gore e ngimagi. Nyakoromogi, mano koro bedo ni midhiero ma jodak e gwenge eki manyando e gweng' moro ni oketha Tura sani koro kalo e bang' ka koth chwe gwenge gi eki ma koni ndalo adek mokalo chien kendo darogi bang' ka aora nyando bede muomo ka sani koro giywago dayo gikwayo sirikand kaunti ma Kisumo kanyakla koda piny owacho mamalo ni koyie to wuog oko nyal bi oresgi. Gi sama wadhi yamo nieri Nyakoromogo Jwang', thoth oganda ma bende wuok e gwenge ma koni ochuno mondo mi odar e miechgi odhi ogo kambi tesendo bi. To kapod warango mana midhiero ma okel kod pioula, wayudo kanyo ni jopuonjre mago ma bende wuok Ahero Girls oyor pacho kaluwore kod oula mano mager ma bende ne omuomo ma odonjo e sikulno kendo ketho chenro mago mopogore opogore mag somo e sikulno. Kaluwore kod japuonj maduong' mano mar sikulno wacho ni jopuonjre duto te biro bedo ka bedo pacho nyaka chopi piny owacho kaachiel kod migepe mago mopogore opogore loso wach pi mano ma bende osebedo kamiyogi which bar. River Nyando has burst its banks, and this is the situation. The school is flooded. We came with official shoes. We are now wearing boots. We are down there in a meeting place. We could not hold even our meeting in the meeting room. We had to hold our BOM meeting in the bus. We are asking if the government could really do a most important thing. Make dikes like Budalangi will not be having what Ahero is having, and we'll have a situation where our children will be in a learning environment that is conducive, that is good, and that is caring. Because right now we don't know which diseases they will have. Some of them don't have boots; they are walking barefooted. The animals walking around on water. What is going to happen to our children? They might be sick with malaria tomorrow. They might be getting cholera tomorrow. No, we haven't closed. We cannot close the school because we need a government directive to do so. And this just happened today. So decision making has to follow several policies before we can be allowed to close the school. What I'm saying that our academic program has been slightly affected. We're in the process of doing examination, which was supposed to go for 3 good weeks, 3 good days. But as you can see, we cannot continue normally. I'm saying normally. So our classes have been affected. That is true, but have been affected. The place is flooded. As for me, I echo what Madam has said, Dr. has said. This requires a multi-sectoral and multitask team. The national government and county government should come here. I'm disappointed today at Rayo. I've not seen anybody around. The students are very, very much safe. I'm here in person. I'm their representative. I've gone to the dome. The domes are perfect. The classes, very few are affected, but the toilets are still okay, they're in use. But we are going to monitor the situation before we leave the school. We shall have made a proper announcement to the parents. Our leaders has really failed us, both at the county level and the national level. The main problem of this now, you can see here, is the Korusoin Dam that has been a talk over the years, but there's nothing being done. The construction of dikes is really affecting the people of Nyando. So I'll just urge, we are claiming that we're in the broad-based government, but it has no value to us, especially the people from Nyando. We are just stamping that we're in broad-based government, but issues to do with floods you are not talking about. So I'll urge the government, our president, Honorable William Samoei Ruto, kindly intervene this. Let the Korusoin Dam be solved. Rais
hatujali. Sisi kama mimi ni mtu mwenye naishi peke yangu na watoto. Nyumba yangu ilijaa tangu juzi. Sasa leo pia tulienda tukapanguza jana ikarudi chini. Leo sasa sijui naenda wapi, vitu zote zimeharibika. Sijui nitafanya aje. Hata saa hizi sijui mtoto wangu mmoja ameenda wapi. Sijui na sijapata penye ameenda. Tobende wayudo kanyo ni kaunti mano ma Kisumu ne osiro oyudo sira mag gigo mago mag pi kaachiel koda nyamruko kama en chik kata sir ma bende ne ochiw ne kambi keyo teko pi mayudore kaunti mano ma Kisumu kae Kiwasko kaachiel kod mwandu ma bende ne ochwal kod duol mano ma bende rango alwora mano mar Nam Lolwe Lake Victoria South Water Work Development Authority kane otwako jofwamb weche kaunti ma Kisumu kae jalup gavana mano ma kaunti mano ma Kisumu Laktar Matthew Owili ne okoni sirno dhi konyo oganda kendo dhi rakore kod midhiero mano mar lal mar pi ma bende osebedo kalal kaluwore kod odundu mano ma otuch. Lake Victoria South is handing over quite a number of equipments, non-revenue water equipments to Kiwasko. And Your Excellency, as we do this, we want to ensure that the county government of Kisumu and its environment is connected to sewer and the water supply system. Gikelo nwaka nyamburko to gikelo nwaka bende gik mang'eny ahinya mwadhi tiyo godo mondo mi waduok chien gima dho ngere luongo ni non-revenue water. Sama wase kao pi mwagolo nam kata mwagolo aora ma wathiedhe mondo mi waterne joma dwa modho pi maler, to pi malal e kore kanyo kapok ochopo e tap mimodhe cha kata kapok ochopo e ot kucho emiluongo nang'owa non-revenue water. Sani Kisumu ka pigno atamalo mare malal en 27 koro jo Kiwasko gi wasewuoyo godo kendo wawinjore kodgi ni koro nikech osekonywa kabisa gi jowagi, koro gitem matek ahinya mondo pi malal bang' kosethiedh pigno mondo kapok ochopo ne joka odog chien matin ne atamalo 20. To bende atiyo gi thuolo ma kawuono ni mondo mi akwa jowa kamoro amora ma gintie ni wabed motang' nikech sani koro koth machwe mang'eny ahinya kendo nyalo kelo ohula kata mana mapoya. To bende awacho ni kapo ni in kod wach moro amora kata kony moro amora minyalo dwaro to inyalo manyo jo county government kod national government nikech waduto te watiyo kanyakla mondo mi wane ni weche wagi odhi kare. We are looking forward to having this equipment, and we believe that this will help us come down to less than 25% as required by the regulator. So we extend this gratitude, and as Kiwasko we are very happy to have this equipment. And as has been said, there are quite a number of things going on, the pipeline that has been extended both for water and sanitation. We hope that everybody will be able to connect in town so that we have water and we are able to also curb the waterborne diseases that we have. Gikanyo emadikele giko mar mi weche manyien mago mag machiegni pacho tudri koda komolo kanyo sadeka biro duoka kod ng'end weche uriti masani nyinga Nelly Achieng Ndine jaloko mara Bella Achieng. Ineno Color TV machiegni